gone jo pinywa pole sana sana pinywa mar Onagi. Wawito jatelo mabe ok nene Kenya ka kendo Raila Amolo Odinga. Lit ndi pod wadong' kich kendo gino pok odonje wiwa kendo pok wayie ni gima kamano timore. Wakwayo mana kwe Nyasaye oritwa mondo waendelea mbele, but little it ndi. Kendo agone mos jok moyudo accident kawuono, moyudo masira kawuono kalapapla monego ji ne familia no mos makende. Kwa doke wach mar penj to daer kono jonyuol ni sani piny olokore. Wach mar assessment ni okelo lokruok maber kabisa. Onge nyathi ma dhi fail, onge nyathi ma dhi gore piny e penj. Gimi nyithindo nafas otim penj maber. Nitie pathways ma nyathi ka nyathi wiye dhi kete pathway maber moromore gi wiye, kendo Nyasaye biro konye pathway no. Wawe kuo penj, wakony nyithindo otim gima ginyalo ngimagi. Wawe kuo penj. Penj nasewacho ni ok en tho gi kuo. Penj ber lakini ama assessment ber lakini wame nyithindo time mondo gitim gima ginyatimo maber, adieri ko timo to en gima owinjore ma okelnwa thagruok moro badaye. Mogik abiro gone erokamano Ramogi kuom rwaka ka. Neno ka ariwo mesa gi jok madongo. Wan gi jatelo mar Kunat ka wacho ni kupeto kodwa. Wan gi jalony mar weche somo mosetie pinje madongo. Kendo adieri ni ok ni kupeto kadwa. Gina wedewa mana ni atie Nat to gin be gin kupet. Kupet erokamano. Erokamano So agone success nyithindo te madhi timo penj. Kendo aoro success messages to Merisho School mantie Kajiado. Dakon jonyuol ni okelwa nyithinde school no. Merisho School offer both pathways. In bende ko rumbu kel no pesa donge gin be kel no pesa mondo koro baka osuolo kelo pesa. Konya koronga jonga tek koda ote moko kaindi. Ntiere moko ote mabede ni yoro mana kanyalo muna somo mapiyo ote makamago. Ntiere ote mano ma